aparo ne gimonego gitim en gima ajeyo chako kawacho cha. Gichiem chuth. Ni kantie mogo moro e nyimgi. To girire go. Araka. Kantie matumbo moro. To girire gi chiem chuth. Gin gitiekre ga tieka maka kado moro jwas moro nitie to Giro aroya. Gira to giyude nyuka moro to gimodhie. Bas. Nikech adir mantiere ni mbele ya IBC lich ka kuma koth ae. To kotha korwa kocha ntiere ka sama koth dwa chwe tino ko ae got waluongo ni got kotutu. Kino ko luwo ikisi kocho biro mani ng'eni kodhno chwe. Kino ka kodhno luwo nitie koth machwe to gi koth mok chwe. Kuma IBC dhi lich. Mama ni adier mowacho kai to be kaka wanene ka ding'eni bati watenega tena kaka entie. Ni IBC ni kama tek. To o commissioners gi moketore kama tek ni kende. To bati wacha ka wacho ni niya. Penjruok ma penjora kama bede ni ka po nono nitiere ng'at ma nong'eyo dweche auchiel mokalo ng'at ma ne dhi bedo chairman mar IBC kapok obedo. Iwinja. Po nono nitiere ng'at ma nong'eyo dweche adek mokalo ni en ng'at mane manyocha ne dhi bedo chairman mar IBC. To chairman no bende sama owuoyeni oseng'eyo ng'ama dhi bedo president 2027. Ber. Dweche adek mokalo. Ka dipo ni nitiere ng'ato Kenya kae mane samoro ka ni penje to nyisi ni ng'ane ma dhi bedo chairman mar IBC ni. Tiende ni chairman mar IBC no bende sama owuoyeni oseng'eyo ng'ama dhi bedo president. To kane gikia Mano koro mbaka machielo. Iwacho ga ni telo ikawo. Kijado na bini abi chunyo wach mondo otiekre gi wachni. Telo ikawo. To telo ikawe, ke telo ikawo to kare kawo nyaka IBC no bende en part mar kawo telo. Bende nitiere ng'at ma samoro kama obedo ng'eyo no nyalo kawo IBC. Mago penjo mibiro tieko gi wiyi. Duogo e wach mar duong' manie nyima IBC sani bende en gima nowacho juma mokalo to bende jeyo osego wiye. Duogo yie mar jopiny e IEBC ni. Kawuono kidhi e court kati dhi e doho. Achiel kuom gik mabiro miyo samoro jang'ad buche ko ng'ado ni bura ni in idhi e od ang'ech. To ok ibi pinge ni tuwe nang'o. Tiende ni in gi yie gi doho. Miwacho ni ok nikech jaji yware koda. En nikech onwang'a gi ketho. Nyaka wachopi okang' ma samoro ng'eto gima wuok ka IBC no ok chal ka gima nitiere ng'at moro ma lwete ni e tok ka IBC ka. Bende gin gi thuolo mar luoko gini. Nikech ing'eyo kinyalo ng'iyo history mar IBC no kwa bedo kode bang' katiba manyien to mokwongo ne wan gi Interim Independent Electoral and Boundary Commission mano chaki gi Isaka Sancha bang 2010 mano kelo white transition. Ni neno ka bang'e no negitimo negitiyo matek kabisa mondo migiduogo yie mar oganda ka nwachomo yiero ma 2013 bang' gik manotimore 2007. Tiende ni bang' ka Kivitu wuon nowacho ni kata en okia ng'ama noloyo e 2027 mano okelo koko pacho ka jine onge gi yie. Mae emomiyo Johan Kriegler mane jang'at buje machon e piny mar Afrika ma milambo nobiro kae motimo nonro mochiwo report mare. Koro ne nitiere pek mar neno ni oduok yie mar jopiny kuom IEBC ni nikech en ye jathek. Ka gigi nobiro 2013 ka jine dhi ombulu ineno ka yie ne nitie. Independent duol mara Isaka Sano noduogo yie sama ne gibire weche mag teknoloji gi weche mag lony manyasani ma dhano no yie ni ka ng'ato ne kawo seche 72 kapok oya Tharaka Nithi mondo chop Nairobi to lal mana kamoro ka en na Thika Road ka githedhi e gik moko. Miyudo ka KICC seche ka ng'ato ne kawo chiegni juma kapok ochopo to mana ka sipul ka bondo ka olalo kiyude. Emomiyo nokelo weche mag teknoloji gi to noduogo introduce gimoro ni wach mar Savani. E kama koro Savani wuokie. Tineno kombulu mokwongo dhi e doho mokwongo Supreme Court wach mar Savani ne ni e diere. Bati. Ombulu jo Kenya chiwoga kendo mondo riedo gokinyi. Mamano be oktabu. Kata mane by elections mineno wachomogi.
magi IEBC dhi tayo maber ndi. Samoro challenge magi di bedo godo en mana turnout kende. Jok madhi wuok ko mondo dhi ogo ombulugi. But omenda gi dhi yudo. Koro turnout kende madhi bedo kaka pile ng'eyo by elections turnout bedo ga mapiny. Koro mano to pek onge. Magi gi dhi tayo maber. Kama koro nyaka giwuothe gi jopiny kachiel ma gidhi gi jopiny ma giduogo yie en ka ji ochomo 2027. Yeah. Ing'eyo ni wach teknoloji ni omiyo kwalo ombulu yot. Nikech constituency ka ing'e ni onge wach mar saba, en ikwane tilande constituency kanyo to oselandi ni mbunge mar ing'eyo. Yes. Onge gimoro kia ni pod kia saba kia ni gik moko lali e diere ka. To jakuo bende makwalo gi teknoloji ken biro koni ni tije yot. Opogore gi mayande kwalo gi kalam mindike gik moko chon kokitimo nang'oja. En tije yot. Koro ting' ma IEBC ni godo ka en nying mokwongo cha ni independent kichako gi IEBC. Yani duol monego bino diedo kar kende to negi teko mare mar tayo tijege. Mae kama koro mondo mi odhi oduog yie mar jopiny kuome. Maka jopiny onene kama to jopiny neno ni bas oler ka jadolo machon. Ni jodolo masani to. Oler ka padri machon. To masani.